Kambi mar Media Services kokalo nyakalondo mar Ramogi FM obago romo mar ariyo mar jo apiko motis kaka Apiko Summit. Nyasini mane obagi boma wendo e kaunti ma Migori ne ochiwo thuolo mar puonj ne joriemb boda boda e yore mag geng'o masiche mag apaya. Jo Juma nigi mathoth. Oganda mathoth biro kawito ngimagi e pachuka ka okalo kuom masichego mag apaya. Joriemb boda boda nitiere kwan mathoth mag ogandagi mawito ngimagi e masichego mag apaya. Kaka okang' mar konyo duoko piny masiche mag apaya manjuko joriemb boda boda, Kambi mar Media Services osewuok oko mar konyo duoko piny masiche mag apaya majuko joriemb boda boda ka gikonyogi e chiwo puonj ka okalo kuom romono ma otisi kaka Apiko Summit. Gik mokelo ka gin gik mabeyo sana. Wadwa ni japiko sama gitiyo ging'eni to gitiyo e yo machalo nade. Wang'eyo ni nitiere weche mag accidents, apiko moko ma samoro be geringo ok ne kare, samoro bende kata ka kirita apiko go ging'eyo. Magi gin puonj mokelo ne gini to ere apiko ni ka en gima kelo ne ngima kata chiemo pile pile onego irite e yo machalo nade. Kweth mar nyakalondo mar Ramogi ka otelnegi kod Ruth Atieno bende ong'ere kaka Ruth Nyajimo ne obago romo mar ariyo mar Apiko Summit e boma ma Wendo e kaunti ma Migori. Wang'iyo ni kaka japiko nostewegi awe lwet nono maonge ng'ama ne dewogi. Wadwa ni wawuo kodgi e Kenya mangima. Ahinya king'iyo e gwenge mag Nyanza. Bende in gi insurance, in gi gik midwaro duto teko, so in mana jalma ochako riembo apiko gokinyi to ka odhiambo uting'o ji mage joma kelo accident. Koro mago gin puonj ma wakelo. Romoni babede ne osir korwoge ma opogore opogore ma oting'o Kupa, osiptal mar Oasis, Credo Fasta, piny owacho mar kaunti ma Migori kod mamoko ne ochiwo tiegruok ne joriemb boda boda e kaunti ma Migori. Tunashirikiana hapa na Ramogi FM katika hafla yao hii ya kuempower wanabodaboda huku. Ni vizuri tumejiunga nao wawe makini katika kazi yao. Wanapobeba abiria, hata kama wana abiria pia, unajua kila mtu ako na familia. So ni vizuri ukitoka urudi pia kwako ukiwa salama. Kae ndika uno wapuonjo jo riemb boda boda wechego ego mag bedo akicha sechego ego mag tiyo kod apaya. Bende wapuonjore wechego eko mag ler. Leka pile nyaka wayud case at least achiel kata ariyo mag masira mowuok e apaya. Sana mabende juko jo adwa mag gin jo apiko. Ma en gima muhimu sana, en gima ber ahinya nikech okelo chenro kendo o empower. Oketo gi gibedo ahead, gibedo mbele kendo gibedo gi inform gima onego bed ni gitimo gi gima onego bed ni ok gitim. Joriemb boda boda mathoth ywak ni gintiere kod pek e yudo tiegruok makare, yudo gigi geng'ruok kaka reflector jacket kaachiel kod mamoko. Koro wakwayo jo government ni ka ginyalo yie gimiwa license e yo moro maber kata bei moro mokrach manyalo miyo wadonjre gi polisi e wang'ayo. Mana gik midhieri mana nok wakale ahinya kaka jo pikipiki. Wadwaro ni mondo gikonywa mondo jo pikipiki obed gi chenro maber kata wayud driving license mabende wan wawegi ni ne wasechako. Kendo ne wakwayo jo county government mondo migi kawe jogewa moko mondo gichulnwa pesa ma ginyalo mondo wabed gi chenro maber mar kowariembe ndara ka. Problem mosebedo bende kaluwore gi weche mag boda boda, wang'eyo ni gite ok gin gi reflectors, to nitie ma county government osetimo mondo mimoko yudi, to wang'eyo ni piny tek. An seche moko jo boda boda wan nyaka gi matimo gimoro miluongo ni squad, ng'ato miye mana no riemb matin mang'o yude kata mana Sh100 kendi odok godo, ng'ata ilano samoro kata mana pesa madonyiew godo reflector ok osebedo. Joriemb boda boda jiwo mondo korit chikego mag apaya mondo kik giyud masichego mag apaya kendo gibed kod okumba mar thieth manyalo konyogi e yudo thieth mapiyo piyo. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.